kone bad migao mar obila kod arita mondo mi one ni jogo mitudo kod teko oganda jo Kenya mondo mi omaki kendo chwal e doho. Bende ne omedo ni ji duto ni kod ratiro mar yudo arita makare kendo nyaka koro obila one ni gitiyo tijegi kaka dwarore. Tumeona kumekuwa na visa vya utekaji nyara vijana wetu ambavyo tumeshuhudia for the last 2-3 weeks. Na hiyo ni jambo ambalo tungependa kukashifu pakubwa, kwa sababu yes, we have freedom of expression, we have freedom of speech. Na kitendawili ambacho tunauliza maafisa upelelezaji DCIs lazima watuambie hao vijana wako wapi. That is our prayer and our demand as leaders. Jo Kenya pod medo seyo jatend piny William Ruto kaluwore gi ndhicho kod nek mar rowere makwedo piny owacho mare. Okil Willis Otieno wacho ni rowere moyudi kod ketho winjore omaki kendo chwali e doho kar lal kodgi. Koloso e kinde tuke mag paka mielo futa e kaunti ma Siaya, Willis Otieno wacho ni en tich mar jatend piny William Ruto mar chiwo arita ne jopiny Kenya ma ok ni lal kodgi. Omedo ni obila tiyo e bwo William Ruto kendo jatend piny no winjore okaw okang' mowinjore ne obila moketho chik kendo teko jo Kenya. Wanyiso Ruto, stop killing our young people and stop abducting our young people. As the chief executive of the country, you are responsible for our young people. The police are answerable to you. If you don't call the police to account, the presumption is you are the one who is allowing the abductions, the forced disappearances, and the killings of our young people. Report to duty and stop the abductions and the killings of our young people by the police. Jodak ma kaunti ma Nyamira oriwore gi jo Kenya mamoko kwedo ndhicho mar rowere matimore pacho ka. Ka giloso e kinde romo mar rowere mawuok e kaunti ma Nyamira manobagi alap ma Nyamaye e kar chung' od bura ma West Mugirango, jopiny kowacho ni sirikal owinjore omaki kendo chwal e doho rowere moketho chik kar tekogi kendo lal kodgi. Jopiny e kaunti no bende oseyo sirikal kuom ling' e seche ma rowere itieko kendo ilalgo. Kwa maana wewe ndio unasimamia nchi. Kwa maana wewe ndio in charge of the country. You cannot tell us you don't know about the abduction that is going on in the country. So what we need from you, Mr. President, is to give us the way forward. We young people, we have our right to speak our mind. And in case we have committed any offense, we are ready to face the law which we have broken. The issue of abducting young people must stop in this country. Raila Amolo Odinga, ma en jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC, oketo maino e chopo lek mare mar yudo lemono. Penjo en niya, bende osego oriti ne siasa mar Kenya, to bende mosruok e kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta nopoe koso lokruok mar chal siasa en gima nie koke. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa twak mosebedo godo gi Raila Odinga. Jakaramoga Jwang erokamano kuom bedo kodwa e chenro ma kawuono mobede kod mbaka kendo wabilo wach kod jalar kom kuku mar riwruok mar Afrika Raila Amolo Odinga mane Prime Minister mar Kenya, jakom machiegni Ramogi TV. Mokwongo adwaro mondo mos chuthurwa kendo wachni ni Christmas kuru rumo to ber to higa manyien odwaro mondo obed maber moloyo. Kawarango higa manyien dwe mar 2 en dwe mabet ka seche moko mako kod chunyi nikech sebedo ka igo tiklo e pinje mopogore opogore kendo imanyo mbulu kuom jotend pinje kanyakla kod mbetre mopogore opogore. Thuolo mari mar loyo kendo chamo mong' sietelo niendi dhi chalo nade? Mokwongo an nyicho nokwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo
adhi akony wach mar EU mondo waduoke e ndara kuma ne ji mane ochake ni paro onego dhiye mar riwo piny Afrika mondo bedie gi sirikal achiel, mondo bedie yore mag ohala mondo yawre, yore mag wuoth bende olos mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Koro bang' ka ne wasego mbaka, aming'a to nayie ni anyalo temo. Manalando mawuok oko, alanga e pap. Koro sani wan ji 4, to koro achiel nyicho weye, koro wadong' ji 3. Koro mincha wacho ni en ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to ng'ama nyalo loyo. Ka olowa, wabiro yie ni olowa maber, koro oduwa e Kenya ka. To ka waloyo, to wabiro donjo kuja mondo wadhi wati ni bara mar Afrika. To mano ok onyiso ni koro wadhi kuro to wawil gi Kenya. Wan jo Kenya, gima jo Kenya dwaro bende wabiro natimo negi. Migosi Odinga, nitiere weche ariyo kaendi. Inyalo loyo nyalodia kendo loch ma seche moko nyalo mimbi mar telo ne pinyni mar Afrika e kom kata lemono mar kuku riwruok mar pinje Afrika AUC. To seche moko bende kagiri krage olengre ma ok yude. Ere ikruok ma intiere godo kata kaka inyalo kawo weche gendi? Bere kaka ikori ne kitelo makama kata seche moko ka pi opukore e kinde mitedo? Ing'eni Kenya en Afrika. Ka Afrika tuo, Kenya bende tuo. Nikech Kenya ka ok wanyal timo gik moko kendwa iye ka. Nitie gik moko nyaka watim ka wariwre gi pinje moko maoko. Kaka gik ma iloso thurwa ka. Wadwaro chiro midhi uso gie. To chiro mantie e Afrika ka. Sama waloso kani, ohala me kind pinje mag Afrika en 15 ewi 100 kende. Ohala ma pinje ma Ulaya en 70 ewi 100. Ma Asia en 60 ewi 100. Koro wadwaro ni mondo wayaw ohala mondo pinje mag Afrika otim ohala giwegi. Nikech chiro nitie maduong' e Afrika ka. Sani pinje mang'eny mag Afrika nyiewo gik moa e Kenya ka kodhi Ulaya. Kaka kidhi pinje moko yudo ni chai moa Kenya ka iuso kuro iluongo ni English breakfast tea. Ginyiewo gi Ulaya, jo Ulaya golo chai ka to gitero kucha to gidhi giruwo gimoa Sri Lanka to giluongo ni English breakfast tea. Koro gioro gi pinje mag Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Mali, kuonde ma kamago. Duond bura mar ODM ni kod higni 20 nyaka ne chake. Onge duond bura mosebedo konya kendo lach kuom thuolo malach minyal pim kod Orange Democratic Movement. The Right Honorable Raila Odinga osebedo kaka ogai mar duond bura mar ODM. Gisani lemoni omingire Profesa Anyang' Nyong'o. Ka picha Raila onge ODM, tende dhi chalo nade? ODM pod en chama mar jo Kenya, kendo ochung' ni jo Kenya yore duto magine kacha. To ODM pod en chama mar opinzani, ma kata kidhi e bunge kucha, jatend joma pingo sirikal en ja ODM. Giduto te gin gi instruction ni nyaka giket piny owacho tesre ka gik moko dhi mabam. Nitiere ywak mar ojende ni imakogi, itekogi, lal kodgi. In kiloso en gimikwedo, to bed king'eni piny owacho ma ilieko ni timo ma pod siri. Iyudori kama deny. Inyalo wache wach mane? Nyocha wacho moriere ni wach mani ji imako tidhi itero kamoro ikano tisando to bang'e ni iweyo. En gima ne wawacho ni wasewito e katiba mokadho cha.
Ti mane mako ji ti tuyo wangi ti tiri mtoka ti teri Nyayo House. Ti dhiro dhi kuro. Era mono sekadho. Omiyo gini kuro obogo ji. Ni nyithindo imako to gini nyithindo mna ndiki social media. Adiera social media to en gini. En gima biro manyien ma gini wiyo gajre. Nikech nitie miriambo mang'eny miwacho kuro. Yanyo ji mang'eny e kuro. Ojende soko wang'i e mbui kendo gikwedi. Pok waneno kiwuok mirakori kodgi. E yo malony mar mbui oseketo godo ratiro mar oganda obede Kenya kae, inyalo wache wach mane nikech jadi mang'eny giwacho nyaka e wang'i. An gise chanda gi yanyo mang'eny kuro. Jo sike to kadwokra kodgi. Nikech ang'eni miriambo nengo ne tin. Bende ngimane bende chuok. Omiyo kata ka ng'ato yanyi to weya jopiny biro ng'e adiera. To kik ikaw ng'ato midhi hiny nikech nondiko kuom gima marach. Nja wacho ni gini ok nyal, kech ok aneno ka Inspector General mar Police wacho ni nokia gini. To kwendo kikia gini to ng'amo ng'eyo. Nikech joma mnane go pingo mamako ng'ato tidhi tuyo go pingo. Tiro kusha gin joma wakanye. Kicho pingo wen gima nyalo dhi nyiewo duka. Onge duka ma uso pingo. Pingo ni sirikal ema odae to dhi ma kuom polis kende. Koro jogo golo pingo kure. Ging'ano giri. Ka inspector kiagi. Magi penjo mapenjo jogo. Kaya Ruto be wacho ni ka Ruto kia to penj jogo. Into jogo golo pingo kanye. Mane mabiro kelo adiera. Omiyo wawacho ni kik gini dhi nyaka higa manyien. Orum gi higa ni. Ochak higa manyien. Weche mag abductions. Mag mako ji. Ovyo. Obed maonge. Erokamano Nyakwaro Mugajwang' kubedo kodwa e twak mara kod Migosi Odinga, jatend Azimio machon, to gisani bende jatend ODM machon, to kendo gi seche gini en jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Iwinjo gino mowacho kendo kwayo nwayo makare. Gi seche gini twak obedo mong'ith, bedo kod sikuku mokwe. Kawadhi nyime en ni gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kwayo jatend piny William Ruto kod nyawagi ma Uganda Yoweri Museveni mondo many kaka inyalo tieki rochruok mar arita e nam Lolwe. Koloso e dho wath Mangeri mayudore ka chung' od bura ma Suba, Wanga owacho ni arita ne jolupo e yo achiel mar bero lupo e nam Lolwe. Frederick Omondi miyowa ler mathoth. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga koro kwa jatend piny William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni mondo olosi wi kaka ginyalo tieko weche mag arita ma onjawre e nam Lolwe seche ma jotelo go dhi romo e kinde nyasi mar Piny Luo Festival ma idhi bagi e kaunti ma Siaya. The issues that prevail of security on this lake, we cannot fail to speak about them. The issue of security on the lake, we continue soon. We know that President Museveni will be here in Siaya together with the President of Kenya, together with Baba, who is going to be the President of Africa. We want this issue of security on the lake to be a major agenda when the presidents are here, so that we know that our fishermen, when they go to fish, they are not attacked, they are not taken away from their fish is not taken away by our neighbors. We want to be good neighbors to each other. Wanga oloso e sikund primar Mangeri mayudore e kar chung' od bura ma Suba South
kuma ochiwo osera 12 mag pidho rech maong'ere kaka cages ma omuonyo omenda maromo $30,000,000. Cages go igeno ni dhi ting'o rech maromo 30,000 ka iwacho ni mae e yo manyalo medo yuto ne jolupo kod jopith mag rech seche ma kwan mar rech dok piny e nam Lolwe. Each cage will carry about 35,000 fingerlings, each cage at a cost of about 2.5 million, a total investment of about 30 million shillings for this bay, Ngeri Bay, to have these fish cages on the lake so that our fishermen are transformed from just fishermen to fish farmers, given the challenges of climate change and what is happening within the lake at the moment. The reduction of the number of fish in the lake. Fishermen are frustrated, they go, they come back. So I think this is a very, very important day for us as a county government, together with our fishing community here in Ngeri, for the support that we are going to be providing. Governor no bende owacho ni sirikand county ma Homa Bay dhi medo riwore gi riwruoge mamoko mondo gimed chwalo chenro makare ne jolupo e nam Lolwe. We are looking forward to partnering with our private sector partners like Victory Farm so that this can be done in a way that continues to conserve the ecosystem on the lake. Jakom mar dhowath Ngeri William Munditi bende odwoko erokamano ne Governor Gladys Wanga kuom tero negi cages kowacho ni cages go biro konyogi e pidho rech kendo medo yuto margi. Gavana anatupenda kama wavuvi. Kwa kweli tumeona leo ametupea hii cages 12 ambayo cage moja itabeba samaki kiasi cha 5,000. 35,000 fish. So it will be good for us fishermen because we'll have our fish ready for market. We'll have money with us. Frederick Omondi, Ramogi TV. Dichuo moro e kaunti ma Bungoma dwaro ratiro ne nyare ma jahigni 14 michich go jonno wito ngimane bang' min gi chwade. Nyako matin no romo yangi kaka Vashti Khainji ma en japuonjre e skul nyiri mar Ang'ala wachore ni noduogo dala komer, wach manomiyo min gi ochwade ma kuom hawi marach owito ngimane ka nitere od thieth. Judith Omondi miyo walero. En kuyo kod lit e dalani mayudore kar dak Malimara, Teso South, kuyo ma okel kod tho mar rawera manyako ma jahiga 14 mane owito ngimane e kinde manitere kar thieth bang'e yudo chwat koa kuom min mare. Wirani ne oduogo dala ka omer. Wuon nyako ni Emmanuel Barasa mayango ni ne owere kod min nyithinde higni bura ma okalo koni nonro winjo tim kendo tim ratiro ni nyare. Mtoto wangu ameuawa kinyama. Nimeenda kulingana vile nimeona mtoto wangu. Hiyo sio kifo ya kawaida. Mtoto yangu ako na fracture kwa kichwa hapa mbele, kwa uso. Mikono amepigwa, ako na bruises, miguu amepigwa, matako amevurutiwa chini, kwa kichwa hapa ilikuwa imepasuka. Ni kama mtoto alisukumwa kwa ukuta. Barasa koni nyaka ne owere kod jaode higni mohewa par ma okalo, okose yiene bedo machiegni kod nyathine. Wasiongei na mama yake. Nilimpatia uhuru wa kufanya mambo yake na akaniambia nimpe uhuru alee mtoto wake nisiindafie na yeye. Baba mama alienda akapata nyumba ingine. Nikijaribu kutafuta mtoto nimuongeleshe, nilikuwa nakuwa denied that right of speaking to the kid. Anyuola bende dwaro ni mondo tim bero mapiyo mondo yang po ni rotho emane onego nyathino. Mtoto ni kama alipigwa kitu kama kifaa butu kwenye kichwa kwa sababu kuna shimo ambayo inaonyesha ni kama alikuwa na internal bleeding. Alafu tukaangalia mwili uko na scars all over. Tukajiuliza nini inaweza kuwa ilifanyika. Ni wakati tumekimbia paka police station. Serikali isaidie wazazi wa mtoto, ukweli ujulikane ni nani aliyechukua maisha ya mtoto. Osipidi Matisendo Bila Madungosi Francis Gashoki koni gisecha kotimo nonro min nyathino osemaki kata kamano we thuolo kod rambun ka irito duoko mar bero. The mother is another. She assaulted her daughter. The daughter came back to remain at night on 26 December this year. She akapiga msichana. Akaona msichana anaumia. The police akapeleka kwa hospitali. Kupeleka yake hapo hospitali. Jirani. Kupeleka mortuary. Tukapata information from the chairman wa community policy. Tukasema tukaanza kukamata yeye. Tukaenda kwa community tukaverify tukaona who was found. Now the case is in the DCI. So we taken to court tomorrow. Miyono ne okoyie loso kod jofwambo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora Mugi wakawieyo mokwongo e cheno mar migago ka waduogo wabroteri e gwenge mopogore opogore
mondo wang'i ane chal mar ng'anyo manobagi koda moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel gi rowere moko manondhi to dogo we thuolo mondo wawinj ane ni to chal nade e kuondego eko. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722-63-833. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo, obila e okwore chuny boma ma Nairobi mondo mi igeng' ng'anyo manochan timo kod riwruoge makedo ne ratich oganda, rowere kaachiel kod jogo manomaki kendo oduogo we thuolo. Obilago nosechako tiyo kod iro malungo wang' mar keyo ji machiegni mane nyalo bedo ni kweth ne nyalo bedo ni gin mago kuom jogo manoluongo ng'anyo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi kod Walter Nyambaga ni e chuny boma ma Nairobi kendo achiel kachiel wadhi kono mondo ginyiswa ni to chal nade. Adiro bakar kende ni ng'anyo makedo kod mani manochan bagi e dir boma kendi sabido kadhi nyime mana kaka nosechage kakoro gi kinde ni endi en ng'we apoyo kod guok ka jogo mang'anyo osebedo ka keto obila kod tich matek nikech nitie kuonde moko mane gitemo mondo gidonjie mak mana ni obila obedo kodgi ongech kendo ka kod kamar neno ni
onge machienglo moro amora mosebedo mak mana ni iro malongo wang' chun nyaka bol kuomgi kaka diemo wang' kirakruok kodgi. Kinde ma ng'anyo makedo kod mondo dhi nyime ng'anyo mamoko kuom jogo motele chenro ni endi kata ni bedo wi hotel okelo kanyakla seneta Babusi Okiya Mutata mowuodh e seche mag okinyi no osebedo achiel kuom jogo manotero ywak e doho. Mak mana ni kopogore kod mano ne wasebedo ka wago tiklo e alwora mar kuonde dak mopogore opogore machalo kaka Eastland, Donom, Jacaranda, Pipeline, kanyakla kod paya maduong' mano ma omako nyaka Mathare. Ng'anyo no ok obedo momit ahinya mak mana ni nyaka chop seche giendi ng'anyo koro pek e dier boma, kendo kapok wadhi nyime abiro dhi miyi nyawadwa mantiere toke tene kwa chonde mantiere ng'anyo momoko mak mana ni giye koni endi jina moda tang' ni chal mantiere kaendi ma bedo ka dhi nyime. Mano jogo ma osebedo kaka yo ng'anyo kendo wino kobilo bedo kodgi akicha gi seche giendi nitiere ng'anyo madhi nyime kanyo endo kama oting'o oganda go ma osebedo ka teko osebedo ka kwedo okang' ma iteko godo oganda ma osebedo ka iteko pacho kaendi kod jogo ma wachore ni obila, kendo bende giwacho ni nyaka nyisgi kuonde ma jogo gi nitiere mondo giyud ler kata mondo wegi thuolo. Kopogore kod mano bende gidwa ni mondo piny owacho okaw ting' mar neno ni ochiwo ler malong'o motenre kod lal kata jogo mosebed ka iteko e yono magalagala kendo lal godo kod jende giendi mago mag jensi monywando jogo ma bende osebedo ka kendo ratiro mag oganda e kidienje mopogore opogore gi seche giendi okwako dier boma, kendo gidhi nyime kod chenro mar neno ni gisundo sirikal e kinde duto mondo mi oyud thuolo mar kawo ting' mar jogo mosebedo kogwenyore e yono mok ni kare, kendo bende oyudo duoko ne familia mathoth mosebedo ka dwaro neno ni to jogi magogwenyore ni kama nade. Ber king'e ni ng'anyo makedo kod mane oweyo ka moko kuom jogo mane oyawo chenrogi mag ohala madhi nyime dier boma kendi koro ne chunogi mondo ging'wan piendegi mondo giha mapiyo piyo kaluwore kod gino mane ok gichano ni nyalo timore dier boma, kendo elini ne bet ka koro obedo kod ng'ikruok kaluwore kod dwaro mantiere mar neno ni jogo ma osebed ka iteko oyudi. Kopogore kod mano nitiere obila mo okebedo ngeche kuonde machalo kaka dukni madongo mag supermarket kanyakla kod bed bengi mantiere kod omenda ma dhano nyalo toke omenda kanyakla kod kuonde ma bende sirikal apise mag sirikal nitiere machalo kaka Rambe House kanyakla kod od bura maduong', to gi seche giendi gintiere Moi Avenue kanyakla mana machiegni kod doho maduong' ma pacho kaendi the Supreme Court of Kenya. Koro obila osebedo ka rakore kod ka kod kacha kendo en ng'wech ma seche moko osebedo ka dhi nyime, kendo bende ineno ka gi seche giendi nyaka mag jogo nitiere e kit jogo ma bende gi seche giendi nyamo ng'wech ka dhi tung bathe koni, moko bende nyamo ka dok tung bathe nende ka en ng'wech ma osebedo motegno e kind jopiny mang'anyo kanyakla kod jogo makendo ratiro mag oganda e kinde manyasi gino mok nyasi ahinya e wang' jogo ma seche moko chunygi nyalo goyo kibikibi, mak mana ni jogo ma seche gi pok oyudo ler mar kuonde mane hotegi kendo bende gidhiye nyaka seche giendi osebedo ka irakruok godo yono makare. Bed king'eyo ni kaluwore kod kaka chenro mag tayo boma obet kod choko osuru, chal ni kaunti ma Nairobi gi seche giendi ok nyal bedo kod choko mar osuru kaka ne gichano odiochieng' ma kawuono. Ma timore kinde ma odong' mana seche to ganda chopo e higa manyien mar 2025 ka gigo oriti ne 2024. Ber kinde ng'anyo ni endi moko kuom jogo mabiro kod maling'ling mopogore opogore mawuok bad migepe mag piny owacho noselieko ni ng'anyo makedo kod mane nyalo biro bedo mapek kipimo kod mago mosebedo ka dhi nyime pacho kaendi, kata obedo ni oganda ne paro ni kit ng'anyo makedo kod mane ok nyal metni kipimo kod mamoko. Koro gi seche giendi mane lwasi mantiere yiena mondo adier ne nyawadwa mantiere bathe tung kocha chonde Aga Khan wuok ma bende nitiere ng'anyo makedo kod mane bende omiwa ni to chal kuma nitiere chal nade kachiel nyaka e studio mane chal mar lwasi mantiere dier boma kaendi. Ng'anyo pod dhi nyime. Mana kamano, mago e gik matimore e chuny boma ma Nairobi, kama bende kweth mopogore opogore magin kaachiel gi jogo makedo ne ratiro mag oganda obago ng'anyo ka gikwedo wach mar teko oganda mosebedo ka dhi nyime to moloyo bwo thuolo mar dwe achiel mokalo.
Nyakораmogi wabro tieko gi kanyo gi thuolo ni waiko ni mathoth kendo koromo saa achiel wabro mi weche gi kuku gi kowuok e Ramogi TV. Oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.